piny thoro dhi. Kata kuondego, kata kwa ng'iyo isti mar oula mosebedo ka ywero ji, kuondego be ji jagamo tuoche mopogore opogore. Kuonde ma ji wuoke ka koro giringo ka giwuok miergi ka gidhi rescue centers mar mondo mi koro giresre kacha to ka pi oula ose ywero gi kuonde mane gidake. Kuondego to onego bed ni giketo ler e yo machalo nade, nikech kata kopogore koda tuoche ma ginyalo yudo ka giyoro pi molil miwacho kanyo ni kaka bilharzia, kuonde ma koro ji odake mang'eny, nikech iyudo ni kachacha inyalo yudo kata ni kwatiyo kod ranyisi no nyalo bedo kata klas moro to klas kanyo ji te ninde, to kanyo bende onego bed ni giketo ler e yo machalo nade mondo kik gigam tuoche kata tuo moro amora. Wan gi gimiluongo ni 4Fs seche ma wapuonjore wach geng'o tuoche machalo kamagi. Ma 4Fs gi, achiel kuom gi en fingers, manyiso ni lwedo. Gin gik ma seche moko lweti cha in emidhi mulo godo chiemo to emidhi chamo. To wan gi chiemo be ma koro waketo food, mano the second F. To wan gi flies gin lwang'ni ma be seche moko yudo ni lwang'ni magolo chilo ka to tero kata mana chiemo. To king'iyo wachno to manyiso ni ler monego bed ni wabedo godo, lwetwa onego bed ni waluoko seche te. Seche waluoko lwetwa manyiso ni wageng'o tuo kata kute mondo kik donje seche ma wachiemo kaluwo yor lwetwa. To chiemo ni be onego bed ni ichwako maler titede maler, manyiso ni onego bed ni kata mana seche motoke itoke e san maler. To kwang'iyo mar adek to waneno ni onego bed ni kata mana ginene kata flies seche wageng'o flies ni be kata mana cho F mar ang'wen en cho kata mana waluongo ni feces. Ebe onego bed ni wakete wadhi to wayudo kata mana cho mana latrines, koka mano to kuonde ma ji oter kata rescue centers gi onego bed ni piny kelo kata piny owacho kelo choche ma inyalo ting' tigolo kanyo. Manyiso ni to onego bed ni giromo niwach iyudo ni seche moko jogi ng'eny kanyo kabisa. To kapo ni okel matin kata choche tin be shida ni be nyaka wuogi. Manyiso ni capacity bende onego bed ni bedo maromo gi gik manitie kanyo go kata mana facilities manitie kanyo go. Ma choni onego bed ni gidhi kata mana latrine to gi make sure ni seche miwuok e chocha tilogo. Seche midwa chiemo ilogo. To seche midwa modho pi, pigni be nyaka ing'e ni oa kanye, niwach seche go iyudo ni pi mang'eny oselil, niwach seche ma koth nitie to pi mang'eny lil. To koro pigni onego bed ni ing'e ni oa kanye, manyiso ni piny owacho be onego bed ni konyo jogi gi pi maler, kata kamano to nitie kama inyalo chwake pi ma ginyalo modho kata ma gitedo. To wang'eyo ni sani mana ka pod wantiere kar pi kanyo jeri, sani bende kaka wachako iwacho ni ponono jogo ok nyal kata yudo yo makare kata mar chwako pi, kaluwore ni ponono moko kuom gi ponono tiyo kata gi kendo ero pi osepong'o kendo kacha matine ni kendo ng'ich ok nyal kata liel e yo makare. Moko kuom gi bende wanyalo yudo ni moko kata kuom mwandu maggi obed kanyo kata mag udi bende pi oulo ywero. Pi maler mimodho kopogore kod mano michwako, kaluwore ni ponono chwake nyalo bedo matek ka ahinya ne jogo ma tiyo kod kendo kata ponono jogo ma tiyo kod yore mamoko. Kopogore gi chwako pi, yo mane machielo ma bende jogo ma sani koro pi oula kelo negi midhiero mopogore opogore nyalo make sure ni giyudo godo pi maler mar modho, mar mondo mi wang'e ni tuoche mopogore opogore ahinya kata kaka mano mar typhoid jabiro kata jakere kowuok e pi mochido kata chamo chiemo ma ok ni kare. Apart from chwako pi, to nitie gima itimo ni water filtration. To en gima seche moko ok apar ka nyalore mang'eny kuonde ma chalo kamago niwach iyudo ni